الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على نبينا الكريم أما بعد بان دوكوني روت نساي إيرو كامانو مدوم نساج بنيجي بولو نساج جويت كن نساج هيرا نساي ma uchwe wang piny karka oketo wang piny karkae gi lengo achiel ni mondo mi walame. To kapok wachako lame onego bed ni walame gi chike ma oketo. Wagone erokamano maduong' kuom miyowa gweth machal kamano mondo mi wang'e kaka dang' walame. Kendo bang' mano dok gweth kuom jaote Muhammad ma okelonwa din mar Islam, jaote ma ogolowa mudho mar lal koketowa mudho, koketowa ler mar ng'eyo Ruoth Nyasaye. Kech piny karka duto kaka wadak e wang piny karka kaachiel gi jogo mosenindo, wi dwarore ni mondo mi ng'eyo monego bed ni wamanyo ng'eyo kabisa kuom ng'eyo Ruoth Nyasaye. Ng'eyo madwarore kuom dhano, obed ng'ama mama kata ng'ama dichuo kata ng'ama nyako kata ng'ama kijana mapotin, ng'eyo monego bed ni imanyo kabisa mondo mi ing'e en ng'eyo Ruoth Nyasaye. Inyalo bedo ni in gi PhD, itiegri malich ahinya, lakini sumbi no nyalo chalo kanono e seche ma ok ing'eyo Ruoth Nyasaye. Koro ng'eyo Ruoth Nyasaye monego bed ni ng'ato ka ng'ato kungo keto mbele kaka dang' ing'eyo Ruoth Nyasaye, ma kik iwuoge wang piny karka kikia Ruoth Nyasaye kaachiel gi din monego bed ni ilami Ruoth Nyasaye. Seche miwuok wang piny kaka ikia din milami Ruoth Nyasaye kendo ikia Ruoth Nyasaye, in wuok wang piny karka ka en ng'at manigi asara kendo in jaricho maduong' e mbele Ruoth Nyasaye. Umii ndalo kendo umii dweche gigni mondo mi idagie wang piny ka. Umii nyaka mwandu mondo mi ikonyri godo kuom dak e wang piny karka. Lakini ang'o madimoni ng'eyo Ruoth Nyasaye? Ruoth Nyasaye wacho niya, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ok nachweyo oganda mag joka dhano kaachiel kod ogendni mag joka jinde, mak mani gigi duto nachweyogi ni mondo mi gilama. Ruoth Nyasaye ochweyo wang piny karka mondo mi walame. To ok inyal lamo Ruoth Nyasaye kaponi ikia Ruoth Nyasaye. Be ok inyal lamo Ruoth Nyasaye kikia yo milami Ruoth Nyasaye kata din milami Ruoth Nyasaye. Koro ng'ato ka ng'ato onego bed ni paro ni Nyasaye ni lame nade. To Nyasaye ni odwaro mondo ere kaka odwaro mondo mi olame. Kikilame kikaka pachiu ori mondo idhi lame. Kikilame gi kit kaka in mwenyewe ineno. Lame gi kit kaka en uon odwaro, gi chike mamage. Kik ilame gi chike mamage. Wal ibada ismun jami'u li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah. Lemo kaka ibada en nying maduong' sana, nying mochoko gigo duto ma Ruoth Nyasaye ohero kendo Ruoth Nyasaye orwako. Gik mibo timo ma Ruoth Nyasaye ohero kata gik mibo timo ma Ruoth Nyasaye orwako, wanuluongo ni ibada, iluongo ni lemo. En kitimo gimoro ma Ruoth Nyasaye ohero, in yudo mich maduong' ka ng'at molam, ka jal molam Ruoth Nyasaye. Achiel kuom gigo ma onego bed ni timo Ruoth Nyasaye ohero en
somo Qur'an. Ng'at ma somo Qur'an odwa ng'eyo Ruoth Nyasaye, owuoyo gi Ruoth Nyasaye. Ng'ani en osiep Ruoth Nyasaye. En somo muma maler, machon, manyachon. Muma ni kisome ibo winjo gik ma Ruoth Nyasaye wacho e iye. Bro loko chunyi miduog kuom Ruoth Nyasaye, miluor Ruoth Nyasaye. Mae momiyo jaote Muhammad kane obedo piny puonjo jopuonjre ne, Ruoth Nyasaye nopenje ni, ya Muhammad, hal tadri man hum ahli? Mtume Muhammad, jaote Muhammad, bed ni ng'eye ni ng'ama nade jomage magin jogena e wang' piny kano, kata jok mage magin jogena e wang' piny. Jaote Muhammad nodwoke ni, la ya Rabbi, la arifu man hum ahluka. Ok ang'eyo jok mage magin jogeni in Ruoth Nyasacha. Eka nong'iso ni ahli hum ahlul Qur'an. Jaote Muhammad ni jok maero kendo jok mapuodho dhod chunya maiye gin jogo masomo buk mar Qur'an. Ba kendo gipuonjo wach mar buk mar Qur'an. Giyango wach mar Qur'an kendo gihero wach mar din mar Islam. Qur'an en buk moting'o Taurat, en buk moting'o Zaburi, en buk moting'o Injil, en buk moting'o buge moko matindo tindo mag jaote Ibrahim benie iye kanyo ero, kaachiel gi jaote mamoko ma ok wang'eyo. Qur'an en buk ma kaponi isomo, en buk mathiedho tuo mora mora ma in godo. En buk ma kaponi isomo tiyudo ngima moro mane ionge godo. Inyalo bedo gi ich wang' ti ing'isi ni kaw buk mar Qur'an isom. Kikaw Qur'an ni somo, duoko mirimbi piny. Inyalo bedo gi paro maricho, idwa negri kalure gi ngima masani moidho ni. Ng'at nyalo kata mondo mi otho kech osekae ndalo mang'eny, to kone Raila biro ire, okone kata Uhuru biro ire. Kech wan joka dhano kawuono waketo pachwa ni kwadwa ywak to ywak ne dhano wadwa. Kar mondo ywak ne Ruoth Nyasaye, in ywak ne dhano wadu. Mabe chan ywak ne Ruoth Nyasaye. In ywak ne Raila ni tibi konya ya. Ywak ne Ruoth Nyasaye mondo mi okonyi. Ywak ne Ruoth Nyasaye mondo mi oyawnie gweth e dalani. Kik ywak ne dhano wadu ni mondo yawni gweth e dalani. Kuning'isi ni som Qur'an. Iwuo gi Ruoth Nyasaye, ibiro yudo ka mirima momaki cha dok piny. Koro miwadwa kama nitie, giga achiel kuom gik ma Ruoth Nyasaye ero en somo Qur'an. Emomiyo nong'is jaote Muhammad ni, jaote Muhammad, ahli hum ahlul Qur'an. Jogena gin jogo masomo Qur'an. Jogo maluwo chike mantie ei buk mar Qur'an. Jogo mayudo puonj ei buk mar Qur'an. Nyasaye wacho niya, dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin. Kwani buk mar Qur'an noero en buk maonge gimiriambo moro aiye. Hudan lilmuttaqin. Kendo buk noero en ler kum jogo moluoro Ruoth Nyasaye. En ranyisi maler kum jogo ma oluoro Ruoth Nyasaye. Almuttaqina, jok moluoro Ruoth Nyasaye gin jok mage. Gin jogo matanaha an maharimillah. Gin jogo ma obedo mabor gi gigo ma Ruoth Nyasaye okwedo. Ruoth Nyasaye okwedo ang'o? Ruoth Nyasaye okwedo
madho kong'o. La taqrabu salata wa antum sukara. Ruoth Nyasaye wacho niya, un jogo moyie koda, kik ubed machiegni god lamo, kik ubed machiegni kar lamo, kik ulem e seche ma umer. Seche mimer ok oyieni mulo bug Ruoth Nyasaye, kendo ok oyieni lamo Ruoth Nyasaye. Kech wiyi nyalo wilore miyany nyaka Ruoth Nyasaye kar seche milame cha. Wiyi nyalo wilore milaye od Ruoth Nyasaye, nikech ikia gimitimo, apachi ok ti. Koro miyo kong'o ok en gima ber. Mago achiel kuom gigo ma Ruoth Nyasaye okwedo. To gik mang'eny ma kawuono osemiyo kata udi kethre en mana kong'o gi njaga. En mer mosebedo kanie wang' piny. Ng'ato ywak ni Ruoth Nyasaye mondo omiye pesa, to ka Nyasaye omiye pesa matin ni, ochomo godo dak mar kong'o. Mama en kuong maduong'. Ruoth Nyasaye okuong'o kong'o. Ke Ruoth Nyasaye okuong'o od kong'o. Ruoth Nyasaye okuong'o kombe mimadhe kong'o. Ruoth Nyasaye okuong'o ng'atno mauso kong'o. Koro miyo ng'at mauso kong'o, ng'at mamadho kong'o, kong'o ketho ute ji mang'eny. Ng'ato nyalo bedo ni en koro minode ok odechgo kong'e minode. Maisha mar dak ni omadho kong'o. Mamago achiel kuom gigo maketho dak kuom ji e gwenge. Wado ka Nyasaye ogwedhi wang' piny karka. Kik ibedie njal ma ohero madho bia. Kik ibedie jal ma ohero madho chang'a. Kik ibedie jal ma ohero madho njaga. Nikech gin gigo ma Ruoth Nyasaye okwedo. Bed jal mochiegni gigo ma Ruoth Nyasaye ohero kaka somo Qur'an, timo timbe mabeyo, tiyo tijeni ma Ruoth Nyasaye oyango mondo idhi ti tijeni, mondo imany ne nyathini chiemo madang' ocham, imany nyathini fi madang' ochul godo sikul. Koro kong'o ok en gima ber. Kong'o en gima rach kendo ketho nying dhano mamadhe. Kong'o miyo yenyo ng'ato e wang'a yo. Kong'o miyo gori go wadu. Kong'o miyo kwedri gi ji. Kong'o miyo dendi ran. Iner kata kiwuotho nikech ijamadho kong'o. Kong'o miyo ti piyo. Iloso bedo jaduong' piyo kapok iginene. Kapok ndaloni mag bedo jaduong' oromo nikech imadho kong'o. Kong'o gima ber. Kong'o miyo tieko teko ni mag dichuo. Ibedo ng'at mayom pile ka pile, makata jaudi shanga jauda ng'oma time. Koro miyo kong'o ok gima ber. Mago achiel kuom gigo mamiyo dak bedo gi tungni. Ot bedo gi tungni. Kendo ji gore pile ka pile, ng'ama miyo gore gi jaode, nyithindo luoro wuongi nikech wuongi en ng'at makono joot. To gara chiko janyo go mana ji ok gima ber. Kong'o ok gima ber. Kong'o en gima rach, en jachien marach. Idha ishta'ala fi baytika tafarraka mahabbataka ma'a zawjatak. Koponi kong'o donjo e odi, opogo kindi gi jaodi. Kendo oketo hera mari gi jaodi bedo mabor kabisa. Nikech in ng'ama osiko dhoge duma sate. Kata kiyweyo muya otanda miyo kanyo ichalo ng'ama opuko kong'o wiyo otanda. Nikech idum sate. Makata ka in ng'ama miyo timadhe, tinyalo po kilayo nyaka nanga, ilaye bembeni, ilaye tindini, nikech ijamadhe. Mamano gima ok ber. In ng'at maber ma Ruoth Nyasaye ochweyo gi lwete maler. Ok onego bed ni chamo gik ma jachien ema oyiero. Kong'o en gir jachien, kendo en gima jachien tiyo godo kuom laro go chi e wang' piny karka. Kong'o ok gima ber. Achiel kuom gigo kendo Ruoth Nyasaye okwedo ni mondo mi kik itim. Ruoth Nyasaye okwedo ni kik ibed achiel kuom jogo ma jochode. La taqrabu zina. Kik ibed achiel kuom jogo ma gin jochode. Chode be ok gima ber. En gima ketho nying ng'ato, kendo ketho gweth ma Ruoth Nyasaye omiyi. Ogolo mwandu e lweteni. Ibedo ng'at modhier pile ka pile nikech en tim marach ma Ruoth Nyasaye ok ohero. Islam ohero, Ruoth Nyasaye ohero Qur'an, kendo ohero jogo ma somo Qur'an ma pile ka pile. Wach mani bugno en buk ma Ruoth Nyasaye ogwedho, kendo ogwedho jogene ma somo. Gigo ma Ruoth Nyasaye odogo ohero en Islam. Mama bende Jibril, miluongo gi dho jowampo jo Islam ni Gabriel, en malaika maduong' sana. Malaika maduong' kuom malaikni duto te. Malaika ma bwombe achiel konchiel kochung' e dier piny, to bwombe mako wuok chieng' kuom bwombe achiel. Kuom bwombe moro dogo mako podho chieng'. Nyiso ni malaika maduong' sana.
Malaika ni nobiru kum jaote Muhammad kaen ge soch dhano to ler kabisa. Basto wacho nge pinye mbele jaote Muhammad to chako pon jaote Muhammad. Jaote Muhammad, akhbirni anil Islam. Ngisa ber mar Islam. Ngisa Islam ni nango. Jaote Muhammad noduoko Jibril kangise ni al-Islamun an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Kibabero ya Islam onego bedni wacho ni onge nyasaye mora mora milamo mak mana nyasaye achiel kende. Kendo jaote Muhammad en jaote maruth Nyasaye. Jibril kanunjo kamano noduoko jaote Muhammad ni sadakta. Iwacha dir. Jopuonjore mane nitie bath jaote Muhammad nobuok. Ng'ani en ng'ama chal nade? Ere kadango chak penjo ma wan wang'eno kia bas to koduoke to wacho ni iwacha dir. Karang jalni ne en malaika. Odogo penjo ni akhbirni anil iman. Kapoko penja iman, jaote Muhammad antu kima salat. Banki se beru ja Islam mise wacho ni onge nyasaye moro milamo kuruth Nyasaye achiel kende. Kendo jaote Muhammad en jaote maruth Nyasaye tilito arita malema bich. Bang' mano igolo chiwo mar 10. Bang' mano idhi e piny Maka, kaka nyocha wadhi e piny Maka wadhi lamo Ruoth Nyasaye. Jogo manigi mwandu, manigi teko no dhi e piny Maka wadhi kwa ng'wono kuom Ruoth Nyasaye. Ma ok ng'is ni Islam kada kwa ng'wono nyaka dhi mana Maka. Islam kwa ng'wono kamoro moro mantie, lakini kono nitie ng'wono maduong' ma ng'ato chiwore gi mwandu mare odhi kwa ng'wono nikech richo mosebedo kotimo mang'eny. Koro miwado Islam mabe chieng'o ka Nyasaye oyie nwuoyo wach mar kwa ng'wono ni maber. Ji mang'eny ok oseng'eyo ni kwa ng'wono en ang'o. Ng'ato weni ya ni kata padri nyalo kwa ni ng'wono. Nyalo ng'wono ni. Ng'ato weni shek be nyalo ng'wono ni. Shek nge shida mamare ma en bende okwa mana ng'wono kuom Ruoth Nyasaye. Kata padri be ni mana ge shida mamare en bende okwa ng'wono kuom Ruoth Nyasaye. Nyasaye ng'wono en be mage ma omake nitie. Koro kada ng'is ni ng'wono ni mano ng'ama riambo. Kata ng'ama okawo cheo mar oketero cheo mar Ruoth Nyasaye. Richo mende ema cha ng'wono ni maja miriambo. Ng'at ma ni richo metemo nyoni timo richo nyoro kata ni madho kong'o, ni chodo, ni timo moko maricho, bas tidhi puodhori mbele ne ting'isi ni ng'wono ni maja miriambo. Konyo dhano ok ng'won ne dhano wadi. Ng'wono ni maricho momaki kode itimo ne marach. Dhano wadu ng'wono ni maricho mane omaki kode, lakini richo momaki gi Ruoth Nyasaye dhano wadu ok nyal ng'wono ni. Kwang ng'wono Ruoth Nyasaye ema ng'wono ni ji. Dhano wadu ng'wono ni maricho momaki kode ma poni anye ni ugoru kode itimo tim marach. Ng'ani idhi bana ng'ani nakoso ni ng'wonna kanyo ng'wono ni gi teko mar Ruoth Nyasaye. Lakini richo ma ikoso ni Ruoth Nyasaye, yani itimo Nyasaye richo maduong'. Te asli richo cha ikae dhi mbele ng'at ni ng'ane ng'wonna. Ng'at ni madhano mapiny ni matin mantiong piny ni ere ong'won ni ere kaka en gi cheo mane mong'won ni godo. Dhi mbe Ruoth Nyasaye mikoso ne cha kwa ng'won Ruoth Nyasaye cha ng'wonna akoso ni Ruoth Nyasaye bro ng'wono ni. Kata an sheko kada ngi bimbele ngisa ni shek ng'wonna kwa imondi ng'wonna labdi ngisa ni akwa ni ng'wono kuom Ruoth Nyasaye ok ni ang'won ni anawuon. Kaka ng'ato wacho ni ng'wonna jaduong' muskiti, ng'wonna jaduong' kanisa kung'isi no kwani ng'wono kuom Ruoth Nyasaye, Ruoth Nyasaye kuyie to biro ng'wono ni. Ok ni en emu ng'wono ni. En onge gi cheo mar Ruoth Nyasaye. Onge gi teko moro amora kuom Ruoth Nyasaye. Teko Ruoth Nyasaye omiye tin sana mana mar yalo Injili gi yalo Qur'an. Ng'isi ji e yo maler, lakini onge gi teko mar ng'wono ji richo. Nyaka ng'wono ji richo en Ruoth Nyasaye, Ruoth Nyasaye. Koro wadwa kama intie tem matek koponi in gi richo chom ka Nyasaye go chongi piny iwuog Ruoth Nyasaye. Kik ichom kuom dhano wadu ting'isi ni atimo Ruoth Nyasaye richo maduong' kabisa ng'wonna. Ng'isi ni kwana ng'wono kuom Ruoth Nyasaye ng'wonna. Kaka chon jopuonjore jaote Muhammad ne dhi kuom jaote Muhammad ng'isi jaote Muhammad ya Rasulullah
yawtima Ruoth Nyasaye kwana ng'uono kuom Ruoth Nyasaye. Yawtima Ruoth Nyasaye kwane ng'uono kuom Ruoth Nyasaye. Ok ng'uonne. Kata janabi onge gi teko mar ng'uono ne in. Ong'uono ni mana gima omaki kode. Richo momaki kode jamo nyalo wacho ni ng'uono ni kidoge tim. Lakini koponi omaki gi Ruoth Nyasaye onkwani Ruoth Nyasaye mi ng'uonne ng'atni. Kauno wakawo nyaka wuoche Ruoth Nyasaye warwako. Wawundu ji ni wanyaka gi pawa mar ng'uono ne ji. Mama gik malalo ji wang piny kar ka ithok ing'e ni noseng'uon ni kara in koro ka in gi richo nikech idhi kwa dhano wadu chalo okawo orwako wuoch Nyasaye koro chalo Nyasaye mbele ji. Mano gima ber. Wadu ja Islam kamoro amora ma intie temate kidwa kwa ng'uono Ruoth Nyasaye ma kik kwa ng'uono shek. Koponi en kosa momaki gi Ruoth Nyasaye kwa ng'uono Ruoth Nyasaye. To koponi en kosa momaki gi dhano wadu kwa dhano wadu mondo ng'uonni mo Ruoth Nyasaye ng'uonni. Koponi timo tim marach mbele ne wadu yanye kati kuodhe kati goye itimo ne marach tinano gini dhi miri chimbe Ruoth Nyasaye kwa dhano ng'ani na timo ni marach ng'onna bas Ruoth Nyasaye ng'uononi. Koro mi wadu kama intie temate kitim gigo ma Ruoth Nyasaye wahero. Qur'an nyiso ni ya tubu ila Allahi taubatan nasuha. Kwa ng'uono kuom Ruoth Nyasaye ng'uono makare ng'uono maratiro makiko kwa ng'uono dhano wadu koponi ikoso ne Ruoth Nyasaye. To kaponi ikoso ne dhano wadu dhi kwa dhano wadu mo Ruoth Nyasaye ng'uononi weche mag mago bed podi koponi kwa ng'acha ng'uono eka Ruoth Nyasaye ng'uononi. Ruoth Nyasaye poni mana kanyo be embe ki kwa ng'acha ng'uono ni bana ng'uonna Ruoth Nyasaye yawo dhot mar ler dhot mar gweth basto Nyasaye chako miyo gik modwaro gimoro modwaro. Lakini koponi idak wang piny ka kwa dhano wadu ng'uono ma onego beni kwa dhano kwa Ruoth Nyasaye mani ng'e dhano wadu no chalo ka Nyasaye chie wang piny ka. Islam an tashhada an la ilaha illallah wa an tashhada anna Muhammadar Rasulullah. Onego beniye ni onge Nyasaye moro amila mok Nyasaye achiel kende. Kendo onego beniye ni jawte Muhammad en jawte Nyasaye ka achiel gi jawte duto manor kapok nobiro wang piny kar ka ne gin jawte mag Ruoth Nyasaye. Makar ka ema jachien temo dino ne ji ber mar Islam. Kech en din mar Ruoth Nyasaye. Nyasaye ni bukwan inna dina inda Allahi al-Islam. Din mara diera mara tiro macho gik moko mara dieri magadieri en Islam. Jachien kosewinjo gini ni Nyasaye wacho kama jachien oyawo koke jachien oketo pasia maduong' sana. Seche ma ng'ato dwa loko chunye dwa lokore obed ja-Islam oseneno ber mar Islam kwa cha odwa duogo e din mar Islam jachien dhire chako miye paro moko mang'eny. Nikech kuidwa we din manyiche yude sadaka. Kuidwa we din manyiche nyiewni mtoka. Ida we din ni manyuola ni nitie wuonu gi nitie kacha dongi ibiro riembi koponi donjo bedo ja-Islam ibiro riembi dalau. Ma en vitimbi mag jachien mondo mi imed bedo kacha ibed achiel kuom yien mar mach. Ruoth Nyasaye wattaqu nnara allati waquduha an-nas wal hijara. Ruoth Nyasaye bedu mabor gi mach ma yiende en dhano kod kite. Oidat lil kafirin kendo majin oidat lil kafirin majin oyikne jogo mabro dagi donje din mar Islam. Oyikne jogo mabro dagi luwo chike mag Ruoth Nyasaye. Oyikne jogo mabro dagi timo dwach Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye dwaro ni mondo ibed ja-Islam to in idagi. Ruoth Nyasaye dwaro ni misom Qur'an to in idagi. Ruoth Nyasaye dwaro mondo mi ikwaye ng'uono inidhe kwa dhano wadu. Ruoth Nyasaye wacho ni iwe madho kong'o tinidhi madho kong'o. Ruoth Nyasaye nyisi ni mondo mi iwe chode tinidhi ka chode. Koro oidat lil kafirin kendo majin oikne jogo ma gidog kadak marach mar mach. Gweth maduong' Ruoth Nyasaye omiyo ji wang piny kar ka en gweth mar ng'eye ka achiel gi gweth mar ng'eyo din mamare. Koponi omiyi mwandu omiyi pesa in gi mtoka iringo gi gari in gi ndege lakini mano gweth mana mar piny. Gweth mar ng'ijene ni ng'ane cha to Nyasaye omulika gi taya moro mulile dala ka taya mar mwandu mar gweth. Lakini gweth maduong' kendo gweth maber kabisa en gweth mar ni ibed ja-Islam. En gweth mar ni iweri gi kong'o ibed ja-Islam. Iweri gi chode ibed ja-Islam. Iweri gi lamo nyiseche. Iweri gi lamo nyiseche. Iweri gi lamo joote.
iweri gi bedo rwako wuoche ma Ruoth Nyasaye dok ng'uno ni ji e kor gweng' richo ma ji otimo, idhi chwado ng'ato gi tamba moro kata idhi kete piny koro iloro ne kanisa ni miye kum. Dhano wadwe kaka miye kum. Nyasaye ma miyo ng'ato kum. Koro miyo tem matek mondo mi idhi iwag ni Ruoth Nyasaye ma kik keto kum ma dhano wadu ni kore maber, ni koro mani kore puodhori, ni kore puodhori mbelu dhi puodhori mbelu Ruoth Nyasaye chimo chwei gi lweti owuon. Ruoth Nyasaye chi dwaro mondo dhi puodhori mbele ne. Dhano wadu bedo ni dhi puodhori mbele ne. Koro which is which? Idhi luwo mane? Yo mane miluwo? Monego bed ni luwo en mane? Onego luwo mar Ruoth Nyasaye. Luwo mar Ruoth Nyasaye ma ka Islam temo nyiso ni kidwa puodhori, kidwa gweth to bed ja Islam. Onge gweth maduong' maloyo gweth mar Islam. Onge gweth maler maloyo gweth mar Islam. Onge gweth maduong' maloyo gweth mami ng'at mong'eyo Ruoth Nyasaye. Ng'eyo Ruoth Nyasaye en gweth maduong' sana maloyo gimoro amora. Kech ji odak wang' piny ka ji mang'eny, jomoko nigi PhD, jomoko nigi somo madongo, moko dhi university, moko ng'eyo gik madongo sana. Gi engineering madongo jok mosomo malich ahinya, lakini gima otuone en mana ng'eyo Ruoth Nyasaye. Yudo kotho imudho. Uwuok e piny ka kolamo dhiang', uwuok e piny ka kolamo yien, uwuok e piny ka kolamo dhano, uwuok e piny ka koywak ne dhano, uwuok e piny ka koywak ne jachien, uwuok e piny ka en ng'at moro ma koro kendo Ruoth Nyasaye koro duma. Lakini ne en ng'at makodhi kamoro tiyawne yo, igone salute. To lakini kuwuok e piny ka kama laikini koro dwa kata mako chunye ke chunye dum. En ng'at manok lam Ruoth Nyasaye, ok nong'e Ruoth Nyasaye. Koro ng'eyo Ruoth Nyasaye en gweth maduong' sana. Kunu muslimuna jamian fil alamin. Bedu jo Islam e wang' piny ka duto te, kendo ulam Ruoth Nyasaye gi ratiro, uweru gi gigo maketho dak magu, uweru gi gigo mabolo kuom gweth mar Ruoth Nyasaye kod kaachiel kod ler mar Ruoth Nyasaye. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.